Ojose maga siga luo adimba kod fadha ka fadha machiegni jakanjia. Kawuono wuod jaboro wadwa ng'iyo oganda miluongo ni josuba. Suba iluongo ni ABASUBA gini kwa bantues. Suba donjo e East Africa e higa mar 1500 nyaka higa 1800 AD ka giwuok e Central Africa. Subas gi pure bantus in Western Kenya. Nugusis kod lawyers. Kwaro maduong' monyuolo oganda ni e piny Uganda ko iluongo ni Msuba. Yawuote ariyo miluongo ni Jonjo to gi Sama Kukiro emokelo oganda maduong' ni. Around 1760 purok nobedo e kind Jonjo gi Sama Kukiro. Wach maduong' ni Jonjo ne osiep chi Sama Kukiro mowadgi. Basto ich nowuok to Sama Kukiro penjo to Jonjo oriyo dhoge. To Sama Kukiro organize ni mo Abakunta clan odhi okaw jeshi maga Abakunta clan mondo be gi fight Jonjo. Kuro mana kaka wadgi ne dwar mana mondo jogi odhi obwog jeshi ge mondo me obwoge abwoga ni tim mano timo rach. Bar kata kama jogi no obedo kod mirima modhi monege. So bang' kosenege to kerruok obedo, mapogruok obedo, magichako wuok e pinygi mar Uganda kuro. Kuro plan B Sama Kukiro bedo go mondo gidhi giywe pi wang' joko wadgi. Kuro gi organize magiluongo ji mopogore opogore go report. Basto ni nitie jathum moro maniluongo ni Mwembe. En mano uwinjo kiliek ni ng'at mane miss kata dek ma ok obiro ibro wang' utegi. Oringo tero ne joge wach. Nofwenye bang' kodhi oyud kete manogogo thum. Odhi oyud kuno. Ofwenye ni omera kar in mani nyiso jogi. In be koro wang' ne logi. Mane kaka ne giwuok. Buganda Kingdom pogruok nodhi obede. Basto Luo Dynasty be pogruok nobede. Mane kama ibro winje dhot moro ni joka jok, joko molo, joko winy. Pogruok nobedo kind jogi. Basto Luo be nodhi obarore nodhi owuok. Pogruok maduong' manobede banka to Jonjo ne nokelo pogruok kendo nomiyo descendant mag Omusuba nobedie. Moting'o Wasaki, Waware, Kaswanga, Waundo, to gi Abiganda. Kuro most of the clans mag Josuba nowuok Buganda Kingdom ne gipogore ahinya bang' tho mar king mar 26 maniluongo ni Jonjo mowadgi Sama Kukiro. Group mokwongo manoringo nikech tho mar Jonjo nopogore tiluongo gi ni Kenge. Gine jo Rusenga Highland mar Rusengade. Witewe manowadgi Mwembe mane jathum cha Mfangano. Basto Kiboe manowadgi Witewe manonego Jonjo cha bende nopogore. So Josuba nochako okwongo owuok e Buganda Kingdom mana kaka sewacho mano e diere loch Kabaka Kiabuka mane wuok e Kintu clan. Kuro Uregi gi Kasgunga gi Kak Singri ne gin nyikwa Bahenda iluongo ni Bahenda manuwuok Buganda Kingdom ka giridore southwest to giridore arida magi cross east to west mar Lake Victoria ka giringo basto gidonjo kamiluongo ni Nyandiwa. Basto jo Uregi no dak e Gwase Hills. Basto Kasgunga no dak Kasgunga gi Kak Sengre no donjo kamiluongo ni Gembe emane gi settle. Kuna nyisi ni bang' tho Jonjo e piny mar Uganda Suba no chako pogore. Basto nitiere iluongo ni 5 colonial locations mag jowagi kamoting'o Rusenga, Mfangano, Gwase, Kak Sengre to gi Kasgunga kata Gembe. Jo Gembe gintiere kaka gitudore kanyo. Pogruok nobede. Kuro Wagasi gi Wakula nodak e gwenge nodak e hills e thuche kata mana gode makono. Basto Wategi to kod Waganjo no settle along lake. Gine ne gidak machiegni kod lake. So comparison nitiere minyalo fwenyo go ka Josuba wuoyo. Ibro fwenyo nitiere pogruok mang'eny ahinya. Kidwa compare kaka Josuba ne gin. Ka kuom ranyisi kikawo tilapia. Ng'ere chama tilapia. Kuro Joluo luonge ne ngege to Kisuba luonge ne
engege iwinja to kikaw buffalo to jolulungi ni jowi to e Kisuba lungi ni gira iwinja to rabbit aina puoyo gi dholuo to jo e Kisuba lungi ni kisuso basto wathog en njiri gi dholuo to jo Kisuba lungi ni njiri kuro Kisuba closely gidwa wacho dhok machal gi jo Kisii kod jo Kuria ma dhok miwacho around Meuru in Migori County. Bende kichake compare kata mana vegetable. Kisuva lungi ni enyesh to Olosuva lungi ni emvua iwinja. To fish gilungo ni eswe to Elosuva lungi ni engwa. Kuro pogruok momiyo ineno ni seche moko josuba samoro donjore ahinya dholuo gidwa wacho machal gi dholuo en dir machon kane missionaries obiro mondo ni som kata mani school kata hospital kata kanisa nyaka ni first iwach dholuo basto kukichake dhi e dhok machielo kata kisungu kuro kae mapogruok e dholuo donje gi jowa ma josuba but josuba ok gin joluo gin purely bantus modonjo eiwa modake eiwa samani iwe nyalo giwa nyawe dholuo matin jomoko winjo nikech pogruok no biro makanyaka ni dhi skul isom to nyaka ni kungi som dholuo ni monde kukitiri e dhok machielo thotinda adoga rom gi jo soba miluongo ni abasuba magin nyikwa bantus lawyers gi gursi the Subanese bantus Yesu giluongo ni katonda iluongo ni katonda yes katonda joma licha eja hey. Mago e josuba to were ni wacho dholuo owere tok gin donja nikech koro gin e koro nyaka giwache to gi kaka nyisi ni mission wodi to wodi ni wodi media ka bono bitabika most na te duongno okao Erokamano. Dale FM. Yes. Wakia. Ah? Oringo munamu. Inya soba. Anajua lumoni enswe alote nini. Ero. Ndanyiko ni watadiri wacho ni simba mangana gao. Mara ntie kokot kate. Nya soba gitiende. Yes, ame dokno mane. To Nyasaye uluongo nandi Nyasaye? Nyasaye? Nyasaye to mwijo kakiluoge. To Yesu? Yes. Katonda. Primary school. Okay. They change. Safi. Dale FM. Hello? Akao Nyangolo. Maru Nyangolo. Aye que temo no macho suba no cabeza, que suba se petro que ni suba dos magi wachi pogre. Gin bantus. Erokamano jana. Asante. Hey. Manakamana. Asante sana Father. Kumgeni Every Thursday. Hapa. Thursday tichangwen Dala FM. Tune ni Dala FM ni yudu weche macharigi magiko sika macharigi weke Nyakalondo ba Dala FM. Daka prangwani kudu chiko sika lokedi bang sacha. Good morning. Wanakeni kudu siling salfabicho kinyi makawuna nindi wadwani mudawimi. Angyo system kedi nga tukukita nandra tukube. Kikita kena nindaki different tukube. Siling salfabicho kinyi makawuna nindi. Wapenji penjo mayot mapoko na dwara yudi. Evangelist Charles Dunde baba imeja suba. Wacho nako. Charles Dunde. Obara Charles Dunde try to take kind bana. Wacho namna gani. Wacho kani ratego no otimo research mapek. Eningino ja suba. Obia mia nya suba. Ai. Idwa meda. Adi wacho kodok bad. Intuolo. Abir tuolo. Charles bana ni tuolo. Ne. Nya suba teme. Amaliki winjo radio. Omera. Kwati. Isuba.